Siepnani. Kidhi Homa Bay. Nitie gimoro moloso dho nam kanyo miluongo ni Paya. Akiani waterfront. No cost around 1.3 billion. Billion achiel gi nukta adek. Ni kuma yie bro goye. In gi kwano no. Iwinjo. Kadi ne bed ni en safina. 1.3 billion dine wakao wamiyo cooperatives gi women groups mantie Homa Bay as grants mondo dhi olos weche mag pidho rech ei nam. 1.3 billion grants. Manyiso niya, dini kao pesa no, iole Uganda, botimo godo ohala, maginyalo dhi godo mbele, kata kopogre ka sirkal osewuok. To lakini gini gidwaro ni mondo ng'ato wuondi no gero ni Paya, kuma yie bro goye, to yie madhi goni, ang'o moting'e iye kanyo, ok ging'eyo, ok gidechgo. Koro josiasa matene oseng'iyo gi lombo wang' jopiny. Ng'ato nyisi to gero ni gimo. Matacho wacho ni gigio nosewach ne jopiny to. Ema koni niya. Kata muma wacho. Ni parne giuru kata ging'eyo. Parne giuru kata ging'eyo. Koro an kata kendo wacho maber niya, ni Raila ne wacho gi. Dwa koni andalo ne ga ODM. An ema nan campaign manager mar Raila 2017. Moda manifestos gi Raila mane campaign mane tigo nane yo e room sama ne loso poko kuomgi. Iwinjo. Koro okonyiso nikech Raila koro onge. Ni koro waweuru gigo te wawe toko. Ber mar jopiny manomiyo Raila obedo Raila. Kwedo gima nokedo nega ne ga ber mar japiny ni. Wawitu ruoko. Koro wawere gigo go wanodhi wamany magwa ka jotelo. An kata ka dong kenda Willis Otieno. Mana singora mbele joluo. Kata ka dong kenda Willis Otieno. Ni awuoye wechegi. Mag Kenyo gero ber mar oganda. Mar jo Kenya duto nyaka joluo. Weura dong kenda. Okay. To kabi wacho niya. Wadhi amanyra gi Ruto. Omiya tich ni mondo koro an gi tich moro maduong' adak maber gi familia mara to jiranda alego ng'iya to thagre. Okay. En ber mane mayudo ka jiranda alego ng'iya thagre tanda dak maber. Ok nyal konya. Sa koro mayo wawang'o matach ang'o miwe nyiso jopiny ka koro watieko.